Ramogi juang kamora mora maintiero kinyi makawuno ageno no kinyi mari dhi mbele e yo makare aka utulu makende marua ki etwak maromo kuongo e chenro maru pinyo kinyi makawuno kamatai etwak makamae nyinga Joyce Oduoro. Okinyi makawuno Ramogi juang thuon wacha mabende wadwa twake otudore kod Ting jopiny e loso bajet ma en kaluore ni kinde ka kinde kata nyaka sani e piny Kenya kae jatend piny William Ruto ka chiel kod lange ikore makare mar loso bajet mano mar hiko menda mar 2023-2024 to in kaka japiny bende ing'eyo ting mari e chenro mar loso bajet e pacho kae obed bajet mabende loso e sirikal mamalo kata bajet mabende iloso e county kacha onego bed ni itudori nade kod chenro makamano mar mondo mi kolos bajet ting'eyo ni ponono menda makama nokete sekta makama obed sekta no mar wuoth sekta mar somo sekta mar thietha to en ting mari mar neno no menda moromo okete sectors mopogore opogore e yo machalo nade mane momiyo kinyi makawuno abedo kod thuolo makende mar bedo kod jalony e weche mag loso bajet e studio marwa mano Steven Osedo wado bedo godo kod twak mong'ith mar mondo mi wapuonji kaka japiny ni intiere kod ting mane e loso bajet mar mondo mi kaponono poki bedo ga koda wanyalo wacho kod dongere ni interest e chenro mar loso bajet e pacho kae to koro kochakore kawuono tibiro neno ni in bende ibedo machiegni e kindego mabende iwinjo huma mora mora ni loso bajet obed mano bajet mar sirikal mamalo kata bajet mar county machiegna hinya Steven Osedo okinyi makawuone twak marwa erokamano ahinya Joyce ichiw nade achiw makare manai amba chiw makare wagoni Nyasaye erokamano mar mondo mi otayo wanyaka sani mar mondo mi wapuonjo piny kotudore kod ting margi e loso bajet Ramogi juang kamoro mora ma intiero kinyi makawuono in bende nyalo riwori kodwa e twak ka ukinyi makawuono itudri kodwa kokale nambawa mar ote machuok ma en 36000 Facebook kacha ibiro yudo wa live Ramogi TV Twitter @Ramogi TV kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara yuda Joyce Oduor Twitter handle @JoyceOduora_. Kawachaka yanga twak marwa kawadhi mana mapiyo piyo kalore ni samarwa bende aneno kosedhi mang'eny ahinya japiny nyalo bedo ni penjore kapok wacho kata ting mabende jopiny nitiere godo e loso bajet wanyalo chako kod fuono ne gini to bajet ni to enang'o to bajet ma higa ka higa milose pacho kae iloso ang'o milose dwe mar 6 ma ok en dwe mokwongo ka higa loko erokamano ahinya Joyce kendo kapok adonje twak to dakaw thuolo mar goyo erokamano Ramogi TV mar rwaka kawuono e studio gi maka kwada wacho weche mag ting jopiny e weche mag loso budget to kendo dachaka kaw thuolo ni mar kwayo hawi maber ne joma mine ng'eyo kawuono en odiochieng mar joma mine piny mangima koro wakwayo negi hawi maber joma mine momiyo koro wan kama koro wantiere ponono intiere kod ng'ama miyo menyalo gombo kwayo ne hawi makare kawuono mana diere ya anyalo kwayo hawi maber ne mama na ka intiere dala mar Kabondo Homa Bay County gi mama Filomena mano mama na monyuola kod mama makor ka kora be Mrs. Osedo entiere dala ma Nairobi akwayo negi hawi maber makawuono odiochieng mar joma mine koro kwa donjo e twak mar loso budget mar piny kaka Kenya koluwore gi chikewa ma kakung'eyo wantiere gi chikwa man wakalo higa mar 2010 wacho ni higa ka higa nyaka serikal mamalo gi mapiny mano county government nyaka ket nyaka los budget mamng'iyo kaka gidhi timo godo chenro gi e higano koro budget wantie gi gimiluongo ni budget chenro kaka loso budget ama budget making process gi dho ngere koro budget breaking process ni ochakore tarik 1 dwe mar 7 higa ka higa to rumo tarik 30 dwe mar 6 mar higa ka higa to en gima dhi mbele maonge chung onge chung kama koro ibro wacho ni koro watieko loso budget koro watieko apana onge chung koro en gima chakore tarik 1 dwe mar 7 higa ka higa to rumo tarik 31 mar dwe mar 6 to ntiere opoge elemo mopogore opogore ama chenro mopogore opogore kichiyudo ko gik dwe mar 8 ma kaluwore gi kaka chenro mar loso budget no wacho ni koro
jata chenro ama minister mar weche mag pesa mag omenda mag jopiny oro barua moro ne departments ama migao mopogore opogore e county gi national government kagisogi ni sakoro sechopo mondo migilos budget gi. Then kawawuok kanyo koro gimano gi dho ngere waluongo ni circular owuok kawa kuom ja minister mar omenda. Then ka gik dwe mar 9 to koro county chako loso gimiluongo ni annual development plan ama plan mar higa ka higa. Koro plan ni tok kwasaye yiero kaka nwaye yiero mar 2022 to jopiny nobedo gi governor gi to wacho ni higni 5 gi wadatimango gimwaluongo ni CIDP, County Integrated Development Plan. Koro tok higni ka gisebedo piny magiloso masani ang'eyo counties mang'eny oseloso CIDP gi to ka gik dwe mar 9 to koro jopiny gi departments mag county gi national bet piny to giwacho ni higa ni gin programs mage mwanyalo implement ama mwanyalo timo to bang' higa achiel. Koro gigole kuwuok e CIDP cha to gikete gima waluongo ni annual development plan. Koro kwasekele kanyo koro jopiny wacho ni weche mag thieth wadwa ni mondo wagero osiptande maromo kama, wadwa ni mondo wamed ECD schools ama skunde mag jomatindo, wadwa ni mondo walos yore maromo kama. Koro mano migao ka migao bedo gi programs gi magidwaro timo e tok higa achiel. Tiwacho ni japiny bedo piny ka achiel kod jogo mabende ochung' ne loso budget. Jopiny mabende bedo piny kod jogo mabende ochung' ne loso budget. Ang'eyo ni budget kinde ka kinde nyaka kal kata e od bura kacha. Jopiny gi iyudo gi e yo machalo nade mar mondo mi gin bende osum paro kowuok kuomgi ahinya te chenro mar loso budget. Erokamano. Koro king'iyo ka duok chien matin en ni katiba wa mar Kenya kichako gi article mokwongo men achiel wacho ni teko duto en lwet jopiny. Onge gima serikal mamalo kata mapiny nyalo timo ka ok gikalo kuom jopiny. To kwachak wang'iyo article 10 wacho ni kama wacho ni principles of governance. Somo pach jopiny en gimomiyo oteko motegno e article 10. Koro sama koro jopiny ochako loso makoro serikal ochako loso budget nyaka gi make sure ni jopiny bedo go piny ma jopiny wacho ni wan kaka nwanene magi programs mwada timo tok igani. To yore mage kaka ipenjo ni yore mage miyudo go jopiny. Nitie gimiluongo ga ni public participation forums ama buche ma county keto magi kelo jopiny kanyakla mondo migi gogo mbaka ewi gik magi dwaro mondo konygi. Machielo en ni jopiny ka koro sani endi kama koro serikal loso budget jopiny nyalo bedo gi kikundi gi gibedo e achiel to giwacho ni wan wadandiko memorandum wadandiko ne county wangiso gi ni county samuloso budget to magi gik modwa ni mondo mi prioritize ama magi gik modwa ni mondo mi uket mbele. Yo machielo magi nyalo bedo go en ni king'iyo County Government Act ama chike mag counties king'iyo from article section 30 dhie 50 gachiel wacho ni governor meeting mar neno ni jopiny ama pach jopiny odonje weche mag budget. To gigi otime nikech e county kacha wan gi governor to wan gi sub county administrators, wan gi ward administrators, wan nyaka gi village administrators. Koro yudo ka jopiny ama jopiny bedo gi ward administrators gi village administrators to wacho ni koro wan kaka ana wuok e gweng' ma Kariany. To Kariany kacha chande wacho ni ward administrator wa en nga. To wabet kode piny to wang'isa ni omera kudhi loso budget malo kacha wan magi gik modwa ni mondo mi uketnwa budget. Iwinja. To bende kiwacho ni jopiny bende onego beni timo kata gino mabende wacho kanyo kod dhongere ni public participation onego bedi. E kinde mabende timo public participation makamae wang'e ni jopiny to nitiere kod kidieny mopogore opogore. Wantiere kanyo kod joma mine, wantiere kanyo kod joma odak kod ng'ol, wantiere kanyo kachiel kod rowere. Mage achiel kuom grube mang'eyo ni ithoro ng'iye yo makare. E kinde mikao pa jopiny grube gi ipogo ni joma mine dwaro kama,
rawere dwaro kama, to jogo mantie kod ng'ol dwaro kama, kosi riwogi ariwa kumoro achiel mar mondo mi osum paro kowuok kuomgi. Erokamano ahinya Joyce. Koro king'iyo gima joma mine dwaro gi joma rawere dwaro gigi nyaka wang'e ni opogore. Kamiyo ranyisi en ni joma mine wan wabiro dwaro ni sama dhi chiro tayudo kama nyathina tipo ma nyathina nyalo bede sama uso. An kaka ng'ama rawere dwaro ni seche miloso budget cha to mondo mi sirkal oketna pesa moro mar loso kama nyalo tuga mpira. Koro pach jopiny opogore kaluwore gi ni magi joma mine, magi joma wuone, magi joma rawere, to magi joma nigi ng'ol moro amora. Koro seche ma iloso budget to nyaka gi sirkal make sure ama nyaka gi nene ni joma mine ogolo pachgi, joma rawere ogolo pachgi, jok mantie gi ng'ol ogolo pachgi. To ka mano ok otimore to jogi katibo yienegi mondo migi petition ging'is serikal ni wan budget manuloso no ok wadwar gimoro amora matimore madhi kode nikech pachwa ne onge kanyo. Iwinjo maber. To adwa miyo jopiny ranyisi achiel momiyo kich ng'eni wacho ni sani endi nyaka koro nwadonje weche mag devolution gi waneno ka nitie counties moko matimo maber e weche mag loso budget, to nitie moko be mapod nitie piny. King'iyo county moro kaka Makueni, ang'o momiyo samora mora fora mora kidhiye ibiro winjo ni Makueni gin gitimo gama maber. Kendi wacho ni Makueni timo maber king'iyo kata chenro mag dongruok. Ang'o momiyo gitimo maber, to ang'o momiyo wan kaka an awuok e county ma Homa Bay for the past 10 years ndala higni 10 mokalo wana gi weche wanyagi shida nyaka chakre devolution donji nikech joma Makueni gin gitime e yo mopogore. To yo mopogore ni en nang'o? Kapok gichako loso budget pok ogol kata circular, to governor golo joge wacho niya dhiure e gweng' ka gweng' upenjo piny gin ang'o gini ma gidwaro mondo mi waketnegi e budget. Iwinja? To ng'eni mano pogore gi kama koro salosnu budget un koro isumo mana pachu kech budget koro salosi. Machi chande jopiny makwongo wacho ni wadwaro ni mondo ka wadwaro sikunde maromo kama wadwaro koro seche ma governor wacho ni okay nwayudo pesa maromo nade bilion 11. Koro bilion 11 ni ema gipogo kaluwore gi priorities mag jopiny. Iwinja? To mane momiyo county kaka Makueni e weche mag dongruok, e weche mag somo weche pach jopiny, e weche mag loso budget gin malo kabisa. To kata kang'iyo e penjono, king'iyo article mar constitution mar chike mag piny article 196 wacho ni jopiny nigi mbi ama teko mar neno ni government ringo maber. Weche mag accountability. Gintie gi teko mane? Ponono teko makamane ma jopiny kia ni adiera wan be wantiere kod duol ka sirikal manwa yiero ni onego be ni tayo wa yo makare. Teko mar jopiny chakore sama wadhiye luto debe, luto go ombulu. Waldi nikech gini dok wan gi teko kaka jopiny dok wayier jotendwa. To seche mwadhi yiero cha mantiene ni an gi teko to ami teko na ni mondo mi dhi timna kaka dwaro. Ineno. In dhi representa. Koro seche mi dhi representa ni nyaka itim kaka dwaro. To kwechok wang'iyo weche mag budget sama jopiny ama sama sirkal wacho loso budget ama timo gigi te, to jopiny pod nigi teko mar wacho ni yoni ama skuni noger gi milion 10. To wan kaka jopiny wacho ni skuni gi standard mogere milion 10 nokodhiye pesa chamka. To gitimo gimoluong ni social accountability audit. Gibiro to ging'iyo ni simiti nutiyogo maromo nade, kuoyo nutiyo maromo nade, to chumbe nutiyo gi mage. Ineno. To seche magisetimo kamano to gigolo ripodgi. Mag ripodgi ni ka gitero ka duol mar madil gi weche mag mibadhi.
to ang'isi Joyce joge ibiro maki mondo mi odhi oginane. To kiwacho ni ponono jopiny osetim kata chenro moro mar dongruok to gintiere kod to ni chenro makamano ok otim e yo makare kaluwore kod budget ma bende noket ne omenda makamano. Audit makama ka jopiny timo, ng'ama chung' ne audit makamano to onego bed ni giluwo chenro mane makare maneno ni pesa mar japiny, nikech mana kaka iwacho itiyo kod ranyisi ni ponono skul oger kod iwacho ni e budget ogere kod $1,000,000 to ponono kidhi e ground to king'i adier inyalo kata pimo gi wang' to ponono $5,000,000 kende manodhi. Audit no ginyalo time e yo makare mar mondo bi jopijo gendi adier gintiere kod duol mibadhi kik bed mang'eny e sectors mopogore pachoka. Gimokwongo kaduoko mano to gima nyaka jopinywa koro ng'e ni pesa te ma serikal tiyogo en pesa na gi pesa ni. Iluongo ni taxpayers money. Taxpayers money, very good. Serikal onge pesa. Kata mora chulo ushuru, to serikal ni ok bi yudo pesa ma gitimogo gimoro amora. Mano yo mokwongo. Koro, seche ma jopiny neno ka gimoro igere bath dala ni kacha nitie skul, kaka wan wachiegni gi skul moro iluongo no Muga. Aneno ka nokel ginene kuoyo donjo. To an kaka japiny dho ngere wacho ni active citizen. Onego bed na wuok ta dhia penjo ni to gini ang'a dhi mbele ka. You have a right. In gi right kaka japiny mar dhi penjo ni ang'a dhi mbele ka. To seche mise ginene ipenjo weche mag audit. To ubede kiching'ene gweng' kucho ntiere riwruok mag nyumba kumi. Iluongo nade gi ntiere village administration. Koro ubiro to wacho ni naneno kigero sikul moro nigero class moro e sikund ni wadhu wapenja ne ni to pesa ni no akanye en mar county koso ne en mar national kech CDF be pod gero ga sikunde donge. To seche mise dhi penjo kamano to budget mar gero class ni ne en pesa di iwinja. To kisa penjo gina tigi wacho ni to contractor ni no yude nade be nitiere public participation ama sumo pach jopiny seche ma contractor ni ikelo on board. Semi yo contractor ni tich. To contractor mo mi tich ni ben ng'ama qualified. Nikech wasaneno dongi neno ka igero class bang' dweche ariyo class ogore piny. Pes jopiny ok mokethi. Iwinja. Koro ido ka itimo kamano kaka japiny to shida maduong' ama gap maduong' mantiere en ni jopinywa onge gi ng'eyo moromo mar penjo weche gite. Kore momiyo wakwayo ama aj jopiny nikech even county government act king'iyo ntiere weche mag civic education monego bed ni county make sure ni jopiny jo county no ntiere gi ng'eyo moromo e weche mag dongruok, e weche mag budget, e weche mag gimoro amora ma county timo. To koro wasego mbaka ahinya kotudore kod budget ma bende ilose county kacha. To wantiere kod budget ma bende sirikal mamalo loso mano sirikal maduong' ma bende otelne kod jatend piny William Ruto. E kinde mar loso budget makamano, japiny to nitiere kod ting' mane e loso budget makamano to ere kaka isumo paro kowuok kuom japiny nikech koro mano budget moriwo jopiny duto mantiere counties 47 mantiere pachoka. Erokamano. Koro kwa ng'iyo budget mamalo miwacho ni mar national government to mana kaka mar county national government be nyaka neni pach jopiny odonje wach budget no. Dweche ariyo mokalo nineno ka treasury ama ginema migawo mar pesa noketo e oboke kendo mano mar chik wacho ni sasa ma gidwa chako loso budget nyaka giket notice mar public participation e oboke ariyo mabedo circulated mang'eny ahinya e piny mar Kenya ka. To kendo nyaka gitigi ute mag fwambo ama media mondo ging'is go jopiny ni akawuono wadhi bedo gi public participation kaka dweche ariyo ma wacho no nentiere gima waluongo ni sector hearing meetings KICC Nairobi ka. To iyudo ka nigi kete ma kidhi e treasury website ibiro yude, kidhi e ute mag fwambo weche gintiere, kidhi e oboke iyudo ka gi page achiel en mana mar mano. To gitimo kamano mondo ging'is jopiny ya koro
wadwaro pachu mwachako wacho wach budget to pachu ontiere budget mwalosoni. To mano katimore kamano to National Assembly ama od bura maduong' mamalo be jo MPs wa through committee miluongo ni mar finance gi national planning be nyaka ne ni jopiny sama iloso budget pachgi nitiere kacha. Iga mokalo ka miya example ka ne nitiere weche ma ne idwa medo ushuru e weche mag mafuta, e weche mag mogo, nadhi abedo gi wanga then the honorable Wanga, who is the current governor mar Homa Bay, nene chairperson mar finance committee in the last parliament. Nadhi abedo kode mang'ise ni jopiny ywak kendo nadhi gi jopiny mang'ise ni jopiny ywak ok wanyal medo ushuru e weche mag unga to sani gi piny matekni. Koro yudo kwatimo kamano to serikal waketo gi wacho ni tesre ok gitima gik moko ma ok gisumo pech jopiny. To kama idhi rado kodgi to kendo chak katiba ama chike chak mi thuolo mar ndiko gima waluongo ni memorandum. Idhi ting'iyo iwacho ni okay, kawuono ne ging'iyo kaka budget policy statement mane osom machiegni kae tarik dwe mar 2. Ing'iyo ni to budget policy statement ni jaten migawo mar pesa mar omenda wacho nade e weche mag ushuru. To ing'iyo ni to sector mane ma in go gi interest ahinya tiwacho ni an kaka ng'ama miyo adwa ng'iyo weche mag social protection ama weche mag thieth ineno. To ing'iyo kacha tiwacho ni okay, aneno ka gidwa giketo million apare e sector nini wacho ni matin then indiko memorandum titero ni iwacho ni wan kaka wan jopiny joma mine mae pachwa kaluwore gi budget mano umiyowa. To koro penjo ilaro kanyo makarainya ni kinde mathoth kata ka piny owacho mamalo poko chako chenro mar loso budget margi to nego bed ni gindiko e oboke mano moyiedhe ariyo ma pacho ka oboke moro amora ma jopiny ponono thoro asome pacho kae kata gilando e ute mag fwambo mopogore opogore mar mondo mi giyud paro mar jopiny adiera. Penjo nyalo bedo nikech sandi wang'eyo ni piny Kenya weche mopogore opogore osebedo katimore. Paro ma jopiny chwalo gi be itiyo kod gi mar adiera kose ponono koseket gi mane oboke kacha to gin ponono kopenjgi ni be nutimo public participation to ginyalo chwalo mbele ni dongero nwatimo nwakete gazet nwalande wang' jowi to bende giluwo adiera gigo ma jopiny dwaro e loso budget kwachako kod mano budget mar national government kod mano mar county. Erokamano ahinya Joyce. Kaduoko kanyo to dawach ni pinywa mar Kenya pod wan chien matin e weche mag demokrasia. Nikech ndalo mang'eny kaka an ng'at mosebedo kaluwo weche mag budget gi yudo ka nigolo paro to ka yudo budget mogik madhi bedo approved assembly kucho tiyudo ka en gima onge pachi maniketo cha. Iga mar 2019 na engage county ma Homa Bay e weche mag loso budget nwadhi gi jopiny wabedo gi mbaka wago mbaka mwamiyogi then kwachopo kucho sama kora assembly dwa kalo budget to yudo ni gigo te mane jopiny oketo onge. Nobedo matek negi nikech chik oyienwa ni wanyalo petition mondo gi stop kama gichung kalo budget no nikech onge pachwa. To ka gikale maonge pachwa to budget no bi bedo implemented nikech ok represent jopiny. Ng'eni ma budget wa kaka nang'isi ma pesa ni kaka japiny to seche ma pesa ni ki pesa na ok tim gima ine mi wacho bedo na malit ma ka gineta wacho ni kata wadhi mane street to koro nyaka watinga tingo boke kwa ngiso ni county assembly ok nyakalo budget nikech ok en budget jopiny. To gino nochako timore kata king'iyo iwacho ni ripode ma organizations golo kaka organizations mwatiyogo yudo ni isubmit to bunge maduong' iketo igolo paro itere bunge maduong' to kibiro king'iyo gima koro idhi kal to chako pogore. Nwa petition ma gino nodhi nyaka court. Gino nodhi nyaka court ma court owacho ni chakunuo public participation mu make sure ni gik mane jopiny owacho ka nitiere iye ka mondo ka budget nyoti mang'owa okal.
iwinja. To adwaro kwayo jotendwa mag od bura maduong' gi mapiny, kich gine mag represent jopiny. Ng'eni jobunge iluongo ni MPs gi MCAs, gin gi tije adek. Achiel en representation, gin gichung'nwa, amiyo gi teko through ombucha managoyo cha mondo gichung'na. Matiende ni gine magidhi bedo duondi e od bura kacha. Machielo gitimo gima waluongo ni oversight, gine maging'iyo ni to be pesa mane omi serikal cha be tiyo maber, oversight. Mar adek gine magiloso chike, mwawacho ni legislation. To seche ma gin gi representant to gidwa kalo budget maonge duonda, be gitimo na maber adier, be gitimo haki. Ineno. Koro iwacho ni seche mineno ka oko kale kaka ni dwaro, in kendo giteko e katiba mar petition your MP ne ang'o miyo ukalo budget ni, to budget ni ok en gi patch jopiny, onge gi patch, onge gi my priorities. Yes. Ato bende kata kupogore kod mano, ang'e ni nyaka sani joneno magwa luo chenro achiel kachiel, kendo moko kuomgi aneno ka osechako oro ote maggi kachiel kod penjo mopogore opogore mabende gioro odiochieng' ma kawuono. Kopogore kod mano, wantiere kod gino mabende iluongo kanyo ni supplementary budget, mabende nyaka sani wang'eyo ni kata budget mabalang'. Jatend piny William Ruto nochuo koke mar puodho bano budget mabalang' madirom bilion 200 mabende ibiro bed kitiyo godo e pacho kae, mano e dweche modong' kapok osom budget mare manyien mar higa mar 2023-2024. Bende jopiny nitiere kod duol e chenro mar loso supplementary budget kanyo, kosen mana budget madongo mago mag hiko omenda achiel kende ema jopiny nitiere kod duol kanyo. Erokamano ahinya Joyce, adwa ng'iso jopiny mawinjo wa kawuono ni onge gimoro amora ma serikal nyalo timo koko kaw pach kaka japiny. Katiba wacho maler. King'iyo for the very first time, di chiel mokwongo ahinya naneno e oboke ka serikal somo pech jopiny e weche mag supplementary. It was the first time mane gino timore piny Kenya. Matinde no kosebedo katimore. Ang'o momiyo to nego bed no timore? Gimomiyo mano kosebedo katimore nikech achiel koso ng'eyo mar serikal nonego bed ni wabedo involved kaka jopiny e weche mag supplementary budget. To king'iyo adier supplementary budget, ng'eni iwacho ni namiyi siling 100, ni 100 ni onego bed ni teri from wuok tich nyaka Jumapil. To ka gik tich ang'wen tiduogo ira ni 100 chorumo, meda 50 moro mondo mi ochopa Jumapil mondo kichak imiya 100 moro on Monday, the following Monday. Mane gima timore gi supplementary budget, matiende ni pesa mane gin go ok rom gi nyaka chop kama koro budget machielo chak imiyogi. To ang'o miyo mano timore? Ang'o momiyo king'isa kaka in Joyce ni an to budget mar wik achiel en 1,000. Dong ni sabedo piny migoyo ni adhi ng'iewo sikari kwota, adhi ng'iewo chumbi mar 30, adhi ng'iewo ang'anga. Mi wacho ni mano romi. To ka gik tich ang'wen ang'o mosekethore diere ka ma koro chune nyaka koro ichak iduog gira. To gima miyo mano timore, iyudo ka weche mag corruption ng'eny ahinya Kenya ka. Iyudo ka pesa mano wamiyo gi like financial year mar 2022-2023 nwamiyo gi billion 3.3 trillion I mean. Tiyudo ka billion trillion 3.3 ni ama 3.3 ni karibu trillion achiel enolal mane weche mag mibadhi. Kore mane maka chopo kaka koro dwe mar adek kama, nikech budget wa somo dwe mar 6, koro serikal onge pesa. Koro gicha giduogo e gina ni giduogo e od bura. Ni jo kichonge pesa magi nyalo yudo koko kale od bura. Ni od bura medwa billion moro 200 kaka mane giketo ni mondo wachopo go chenro mano waketo nyaka dwe mar 6. To an kaka japiny onego bed ni ng'isa ni siche ma idwaro billion 200 ni pesa mana micha en tiyo kode nade. To million 200 midwaro ni en odhi timang'o. To gik modhi timo gi be gin gik madhi konya koso en mana gima nwaneno ka no gina ne controller mar budget nowacho ni State House tiyo gi 4.3 million e chai kende odiochieng' kodiochieng'. Chai
million maonge kaka konyo japiny. Yes, mano gima konyo, mano gima konyo mana joginane. To sirikal te tiyo gi milion 16 odiochieng' ng'iyo ne jotendwa chai. Koro mano ka gichaki kwayi bilion 200 nyaki penj ni to ma pod ba dhi ng'iyo mana chai koso dhi address weche mag thieth, weche mag sikunde. Sani wan gi shida mar junior secondary, waonge infrastructure. Nyithindo mang'eny olewo ok nyal dhi sikul nikech onge infrastructure, onge school fee en shida. Koro bilion 200 ni odhi timo weche mage. Mane momiyo nyaka koro gibi ir jopiny seche ma gidwaro supplementary budget ma gipenjwa ni to wadwaro bilion 200 miwauru mondo wadhi watim go 1, 2, 3. To an kaka japiny ang'iso ni okay, chenro miginego beyo, dhi mbele mondo itim, ama okami bilion 200, abro mi bilion 100 to mondo mi next time iti gi budget maber. Yes. Jonno magwa moko bende aneno ka oro ote moko kae, kaso mana ote matin kende. Odiochieng' ma kawuono kalore ni thuolo marwa bende aneno ka dhi mapiyo piyo. Curfew KE wacho ni waonge ting' moramora, mano tije financial minister gi treasurer. Wacho ni chal mana gi nyithindo e budget ot, gima janyuolo kadho emotiyo godo gi minegi. Ka bende no wacho kanyo ni japiny onge ting' moramora, kia gimomiyo jopiny wacho ni gin gionge ting' moramora. Fredrick Ogola bende ng'isa kae ni penjna wendo ni a budget kiloso be public baraza inyalo luong ne jopiny. En Fredrick Nyandusi, nyakwar Nyimbela mar Gaena. Wach mar public baraza inyalo luong ne jopiny. Public baraza mana kana awacho kwa chako en ni sasa miloso budget to nyaka chakre county nyaka village e gweng' kucho nyaka jopiny bed piny. To ing'eyo e county kucho wan gi county government pod wan gi county administration through the chiefs and the administrators are aligned to the national government. Donge. To jogi seche ma koro iloso budget nyaka giluong public participation, giketo baraza ni jopiny wadwa timo kama un pachu en mane. Tema wacho ni sani koro nyaka walok kaka watimo gik moko, igni 10 to kwane change. County kaka Homa Bay yudo karibu bilion 10 kaka higa, to pesa ni kidhi e county ibro ng'iyo to odhi kanye, osatimango. Koro sani nyaka mondo mi wayud dongruok kaka jopiny nyaka koro watim gima makweni timo. Kapok ochak loso budget kaka koro wadhi one period mar loso budget ni, idhi ir jopiny tiwacho ipenjo jopiny ni higa ni udwa ni mondo watim nwang'o. Governor penjogi. To MCS be chak biro nikech public participation itimo gi county executive mochung' ne gi governor, titimo gi county assembly be mantiere MCS gi speaker. To MCS gi dhi awards gi to penjo jopiny ni udwa ni mondo gibedo gi baraza forum. Tigipenjo ni udwa ni mondo mi watim nwang'o e hiko omenda mar 2023-2024 ineno. To kama no kotimore to mana kaka nawacho un jopiny un gi teko mar the petition county wacho ni budget mano loso ni ok en budget wa pachwa ne onge, nyaka koro utim kaka wane mwadwa nikech ma pesa ni. To aneno ka jawinjo moro ben janeno moro no owacho ni wan kaka jopiny gionge ting' mora mora. Be ma dwa penji ni koro ng'a onego be ni po nono golo kata dok e it jopiny. Mar mondo mi jopiny ong'eyo ni higa ka higa kiloso budget an kaka japiny antiere kod duol. Ng'a onego be ni puonjo japiny mar mondo mi kinde ka kinde kata ong'ie gazet kacha kapo nono oseket kanyo ni jopiny koro nyalo golo duondu e wi budget. Wuoguru oko kik we ng'ata oko. Mar mondo mi jopiny kiawa magin tiere godo sani ni orum e kinde miloso budget ma higa ni. Adwa chako ka wacho ni jopiny negi ting' mapek moingo kata sirikal e weche mag loso budget. Ting' mokwongo en ni ma pesa ni. Mane gima onego be ni ging'eyo mokwongo ni pesa ni ema dhi tiyo kacha. Ing'eyo gima chielo ma adwa wacho kapok aduoko penjo no te en ni jopiny kaka jok mantiere gweng' kucho giwacho ni wano kwa chulo usuru mano wach gikichano kondika gineno ni usuru en mana jok mondiki ming'ado pay. Tikeni seche miwuok kaka sani koro gokinyi ni wuok e dhi ng'iewo chak. King'iewo chak 100 siling 16 dhi ne government direct. Mano pesa ni ineno. To
sasa miwuok midhi chulo gari, idhi ng'iewo mafuta, idhi ng'iewo mkate, idhi rego, idhi timang'o, ichulo osuru ne government. Osuru ok chul mana gi jok matiyo. Ng'ata ng'ata mantiere Kenya ka chulo osuru, either directly or indirectly. Ineno. To koro kabire ng'ama onego bed ni golo odok. Iwacho ni weche mag civic education ama puonjruok mag jopiny, katiba oketo pekno ewi county government. King'iyo County Government Act, wacho ni koro governor nyaka make sure ni there is public participation. Kineno. To kendo wan gi organizations mwaluongo ni civil society organizations matimo puonjruok, kendo mana kadwa mention achiel kuom gi kaka uraia, ng'eni ji mang'eny osa interact gi Uraia Trust, gibere ahinya weche mag civic education. Gidhi e gweng' kucho, kiwinjo ni kawuono ne jo Uraia okelonwa puonjruok moro kae weche mag loso budget, tidhi tiwacho ni wadhi apuonjra achiel ariyo mondo kiny kodhi oluong public forum to ambe an gi gima nyalo wacho. To mar adek en ni koro japiny nyaka ibed abeda gi interest. Kikirita ni nyaka kelnwa puonj, hapana. Katiba wan go, gi buge mag ginane gi ng'eny. Kidhi kata kaka koro ineno Ramogi TV koro wapuonjore ka. Kidhi e Ramogi radio ginane pod puonjruok nitie, puonjruok gi ng'eny. To iyudo ka mara joma rawere ama joma tindo, most of the time seche mang'eny gin ga gitemo ga gin interest on gik mokony gi ahinya, to gik makonyo gi tiyudo ka ok gimi pek ahinya. Ineno. Koro mane ma a challenge gi kaka joma tindo, kaka ng'at mopenjono omiyo example mar nyathi gi janyuol mana ng'ene ng'ama tin. Kaka ng'ama tin ing'eyo wan leaders makawuono. Ana wacho ga ni an leader makawuono. Ng'eni ka wana dongo Joyce to ne wacho ni you are the leaders of tomorrow. Future leaders to ana sepenjora sani endi koro karibu igni pradek. To koro igni pradek ni pod en mana future yawa. Nyaka koro wagina ne mowacho ni an leader makawuono, future mane wacho na cha ama kiny mane wacho na cha ochopo kawuono. Koro joma piny nyaka make sure ni gin ama joma tindo gibedo so much involved and interested e weche mag loso budget. To mano kaluwore gi joma mine, nikech of discrimination and inequality, ng'eni opogruok ng'eny e kind joma mine gi joma wuone gi joma rawere gi joma ong'ol. Koro in kisegina ne kategori ne kaka ng'ama gine wacho ni an kawuono adwa puonjora weche mag budget, ama kawuono adwa penjora ang'isi Joyce, ntiere ibro penjo ng'ama tini to sirikande di ma wan go Kenya ka. Bro ng'isi ni wan gi sirikand Ruto. Matiende gi kiega dan ntiere gik miluongo ni county government. Koro nyaka ipuonjri those structures. Ming'eni wan gi 47 counties, to county ochung'ne gi governor, to wanti gi county assembly mochung'ne gi speaker. Koro ing'iyo gigo te, to county assembly onego bed ni timo public participation, county executive nyaka tim public participation, jopiny nyaka kete public forum. To gimachielo mabe chakelo shida ahinya en ni sama oluong koro buchegi to ng'ato penjore ni ntiere transport. Nito imiyo 100 apenji idwa miyo sirikal teko mar make decision e pesa ni nikech oko mi 100 mar chopo kama ne gitime ginen. Pesa di king'iyo pesa migolo ne sirikal to gi pesa mikwayo mar transport, surely. Koro nyaka make sure ni you push yourself. Wacho ni ntiere public participation e hall makama nyaka wadhi. Iwinja. Kik warita ni to bene uneno ka gigolo pesa. Ni last time nadhi nokomiwa pesa an koro kadogi. Matiende ni you are forfeiting your responsibility kaka japiny. Iming'iso government ni untimura timaka kodwa. To sani kaka koro weche mag budget oidho, cost mar living ni malo. Koro wachako yuak. To wayuak nikech nokwa participate properly kane imedo shurogi. Ineno. Yes. Ilero kanyo makare ahinya kendo jiwo jopiny mar mondo mi owere kod wachno mar ponono
koluonga romo mora mar choko pa jopiny tidwaro mar mondo mi omenda no mabende idendo kanyo ni transport. Pod antiere twak okinyi makawuono nyaka Ramogi John kod Steven Osedo mabende en jalony e weche mag loso budget. Ahinya to gi sani mabende sirikal ikore mar loso budget e pacho kae. Ting mari kaka japiny e loso budget en ang'o? Chwalnwa pachi ote mora kokale namba mar 36000 Facebook kacha bende biro yudo wa live Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Bende kwa nyalo mana somo ote achiel mabende nyalo mana ketno e wang' jowi kanyo mar mondo mi wawinjane ni to japiny to penjo nang'o. Ashman Chila wacho ni pek miwuoro nikech uchumi oseyudore ni thoth mokalo e Kenya kae. Mano ote mar Ashman Chila. Kata kamano odiochieng' makawuono watwako tudore kod weche mag ushuru. Kabende ng'ato ng'isa kae Charles Ologola ng'isa kae ni Joyce Mos na wuod Komala mano wendo. Kabende wacho ni mar Kadongo Market wacho no mor gi twak malero ne jopiny e weche mag budget. Med mana oro ote mari nyaka Ramogi John kokale Facebook kacha kama bende wantiere live okinyi makawuono ote magi abrotemo mar mondo mi asoma achiel kachiel ka wadhi mbele kod twak marwa. Kabende Eriko Keyo Kizito aneno kichwalo ote mabor ahinya kae. Kata kamano ote makamano abrotemane mar mondo mi wane ka wanyalo some e kinde mabende wadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. Jopiny moko nyalo bedo ni penjore ni ang'o momiyo budget marwa ma higa ka higa obed mano mar county obed mano mar sirikal mamalo. Akani en kalure kod katiba e moyango nikech jopiny wacho ga ni higa olokore kochakore January. Ang'o momiyo budget nyaka som mane dwe mar 6 kae? Erokamano Joyce, an gi gimiluongo ni financial year gi calendar year. Financial year gi calendar year opogore. Gi calendar. Koro calendar year en mochakore dwe mar 1 tarik 1 dwe mar 1 nyaka tarik 31 dwe mar 12. To financial year ama higa mar pesa mar sirikal chakore dwe mar 1 dwe mar 7 tarik 1 dwe mar 7 nyaka tarik 30 dwe mar 6. Koro gigi gin gik mopogore. Tibro yudo ka mano mar Kenya. Tibro yudo kidhi e pinje moko to chako pogore. To kendo kichako dhi e kembe moko biro ka financial year opogore. Koro yudo ka jomoko tieko financial year dwe mar 3, jomoko tieko dwe mar 4. Koro jopiny confuse calendar year gi financial year. In the context mar Kenya ama piny mar Kenya ochakore tarik 1 dwe mar 7 mar higa ka higa nyaka tarik 30 dwe mar 6. Mane mwaluongo ni financial year. To mana kaka nawacho ka chako ni budget iloso sate e higani. Onge chieng' mibiro wacho ni koro ne wachung'. Seche miloso budget manyien wa implement budget machon ama watiyo gi pesa manosamiwa. Donge kich sani ende dong no miwa pesa chakre dwe mar 7 higa mokalo mwada tiyo go nyaka dwe mar 6. Then kachakore sama watiyo gi pesa ni bocha kwa loso pesa mwadhi tiyo go chakre dwe mar 6 nyaka dwe mar 7 nyaka dwe mar 6 higa mabiro. Koro yudo ka en iluongo ni sako en gima oluorore ka tie gari oluorore mana ka tie gari. Koro onge chieng' ma koro biyo chung' ni kawuono ama sani to koro onge gima dhi mbele weche mag budget. En gima dhi mbele ma onge chung'. To bende kinde ka kinde kwat nono kata budget mosebed ka ikalo e pacho kae hikomenda ka hikomenda wanno ka budget pogore. Kendo wanyalo wacho ni thothne onge kama wasechope ma wanyalo wacho ni budget no dok piny. Medruok makamano bende en medruok ma jopiny yie godo kose pek mar ngima ema miyo wang'e kata ni budget mar higa mar 2021-22 ka wang'iyo kod mano mar higa mar 2022-23 mar 22-23 ne bet ni malo moloyo mar higa mokalo. Medruok makamagi bende jopiny onego bed ni nono makare mar mondo mi giyiere godo ni medruok obiro kalure kod dongruok ma wadwaro adiera kose kanyo sirikal monego bed ni ng'iyo. Koro kineno ka budget medore higa ka higa king'iyo chakre nwachak loso budget nyaka sani osebedo kodhi malo. Nodhi mana piny inde mar corona nikech uchumi nok dhi maber ahinya. Koro nitiere programs mane government wacho ni magi ok wabitimo sani pod dwa miyo pek weche mag corona. To toke kanyo yudo kosabedo kodhi malo from
2020 nen gimoro trillion 2.7, then odhi 3.3, 3.7, kamano kodhi malo. To mano timore nikech pek mar ngima gi dongruok mwadwaro kaka jopiny. Ineno. Koro jopiny ema gina ni wan kaka jopiny wadwaro ni kich sani ende king'iyo kaka weche mag education. Nitiere nyithindo masani transition from giwuok e class kich wuok e system mar CBC ni. Koro gidonje gima luongo ni junior secondary. To magi manwa onge go higa mokalo. Ineno. Koro mano chuno nyaka budget dhi malo mondo mi waketa for jok madonje junior secondary. To kichake ng'iyo weche mag thieth, nitie dakteche monego beni ndiko, nitie jopuonje weche mag somo, nitie jopuonje monego beni ndiko, nitiere yore monego beni sirkal gero mondo mi oket weche mag wuoth obed mayot. To nitiere koro iyudo ka gigi ama medruok mar budget luwore ni nitiere dongruok mwadwaro to gi pek mar ngima. Koro emomiyo government giwacho ni higa ni wadhi medo budget gi kata billion moro 500 ama trillion achiel. Koro kamano luwore gi pek mar ngima gi dongruok mwadwaro. To ikinde ma bende isumo paro mar jopiny mar mondo mi gin bende gibed kod duola e chenro mar loso budget, bende nitiere ponono nitiere sectors moko madito ma jopiny onego bed ni ng'iyo ahinya manyalo kelo negi lokruok e yo makare. Kose kokel negi budget ma kamano to onego bed ni ging'iyo sectors duto mar mondo mi kik bed kod ng'ikruok moro amora e kinde ma bende koro ichwalo budget mogik. Erokamano Joyce. Koro king'iyo weche mag loso budget e sectors, e county kucho wan gi gimiluongo ni County Budget and Economic Forum. CBEF. Akeni jadimo sawinjo wach miluongo ni CBEF ni. Koro CBEF ni en forum makelo ji duto mantie sectors mopogore opogore. Koro nitie jok ma jo health, nitie jo education ama jo weche mag puonjruok, nitie jok ma jo transport, nitie jok ma timo ohala. Koro gibiro to gibedo. Koro an kaka an jo ohala. To an e CBEF ka ok ang'iyo mana weche mag ohala nikech ng'ama chielo ben ting'iyo weche mag education, ng'ama chielo ng'iyo weche mag thieth. To kiweyo wach mar CBEF to wan kendo gi gimiluongo ni sector working groups. Koro sector ka sector bedo piny ting'iyo ni a challenge jopiny be kawuono ni dhi e county kuchi ng'iye ni minister mar education en ng'a. Ineno. Diki choki jabedo japuonj kia kata di minister mar mochung' ne weche mag puonj en ng'a. Ting'iye ni in kaka japiny minister mar weche mag thieth en ng'a. Nikech minister ni ocheya gimiluongo ni sector working groups. Koro sector working groups ni emokelo jopiny mantiere e weche mag thieth, obed nurses, obed ang'o gite, to gipenjo ni e higa ni wada prioritize ang'o gini. Ineno. Koro jopiny onego bed ni kionge gi sector mar interest ni to ng'i budget no kaka en, ting'iye ni an to budget ni odhi affect anang'o kaka japiny. To ka in kaka japuonj ama in gi interest e weche mag puonjruok to dhi ng'e ni minister ni mar puonj en ng'a ama weche mag puonjruok en ng'a. Ken gi interest e weche mag thieth dhi ng'iye ni to minister ni mag weche mag thieth en ng'a. Kigine gi weche mag ohala mag trade ni minister mag trade en ng'a e county ni kucho. To seche mesetimo kamano koro idhi ting'iyo ni sector working groups gibedo gibuche ndalo mage. To buche gi koluok gi i make sure ni nyaka kori dhiye. Yes. Aka bende Sam Owanga wacho no winjo wa kowuok Greenwood, South Carolina. Kabendo penjo kae ni why is it that the government accounts cannot be audited every year mondo counties wa oyud pesa wa eyo ma oriere. Wacho ni they are 3 years behind. Kabendo wacho ni meaning counties are running on a past financial year, delayed development jowa. Ang'o miyo ok nyal tim audit mapiyo piyo. Erokamano. Koro king'iyo weche mag audit to ng'ama nono buge mag sirkal iluongo ni Auditor General ma Kenya ka waluongo ni FCPA Nancy Gathungu. Koro Nancy Gathungu ni mana kaka iluongo ni Mr. Ngawa. Sam mana kaka Sam owacho en ni yes wan chien gi financial years adek nikech nwabedo gi ng'ingruok. Siche mane Ouko wuok, Dr. Ouko was the former Auditor General Ouko. To ne sirkal okawo ndalo mang'eny mondo mi gikel auditor manyien. Nikech auditor no kende manyalo sign mawach ni magi audit accounts mag counties.
ineno. Koro mane kama ng'ikruok wuoke. But Kikatiba to wacho ni accounts mag government ama mag serikal nyaka bed audited every single year. Mako gik tarik 31 dwe mar 12 tidhi e website mar Auditor General ting'iyo audit reports mar county. In fact gin by county. King'iyo county kaka mar Homa Bay, mar Kisumu, mar Migori, idhi ng'iyo ni nomigi pesa maromo nade to pesa ne gitiyogo maromo nade. Ang'o gini ma auditor query ama penjo. Nikech auditor nyaka penj ni nutiyo gi pesa million 20 e weche mag transport. Nodhi kanyo. Higinde corona ne onge wuok Kenya ka. To niking'iyo books mag county ama accounts mag county, yudo ni county nutiyo gi karibu million 200 e weche mag wuoth maoko. Koro wapenjore kaka jopiny to negiwuotho gidhi kanyo to higinde corona to ne piny olor. Ineno. To kichako ng'iyo kaka weche mag yore, weche mag development. Yudo ni yo moro nolosi. E book olose kendo magi sign county o sign ya nwagero yo ma kaka koro gwengwa yo ma between Kadongo gi Mawego nwagero. To kidhi e yo no gin kaka japiny wacho ni inyalo kunye rabolo. Onge gimoloso. Koro mane midhi ng'iyo county wacho ni ne giloso to auditor wacho ni nokolosi. Wan dhi ang'iyane kaka japiny tidhi confirm. Mane ma wacho ni auditor. Koro idhi tipenjo ni to pesa ni en nodhi kanyo. Koro akaduoko samen ni higa ka higa onego bed ni audited accounts bedo submitted to the public. Gibedo iketo gi wanga ne public mondo mione. To semisene no chato kiking'ine ni this wacho ni criticize. Ing'iye ni ton analyze wacho ni negi wacho ni gitiyo gi million 5 e weche mag thieth. Ang'o gini mane gitime. Ineno. Koro mano ema no wacho ni accountability and oversight ok en mar tich mar jobunge kende. Jopiny nigi ting' mapek moingo kata jobunge ka nikech ma pesa wa. Yes. Kabende Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni maoni mar japiny okaw to okete gather dust ka joma nitie telo timo gima gin magi paro. Magi e gik mamiyo chuny japiny ol kod public participation. Mana kaka isewacho ni ponono kokaw pach jopiny to moko kuom gi kinono matut to kine makare kondik kacha. Kata kamano nitiere kaka jaga budget mano mar piny owacho, mano kata controller mar budget odiochieng' manyoro ne obedo e od bura kacha kama bende no dadhoge ka bendi wacho ni nochune mar mondo mi oket koke shillings bilion 15 mano kod mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta. Kalore ni nyaka sani wacho ni en owuon noko yiere mar mondo mi oket koke omenda makamano ndala 4 kende kapok jo Kenya no dhi yiero, mano yiero mar dwe mar 8 higa mokalo. Matene ni ponono no omenda makamae bende okochomo yo kaka noti kode. Wach makama bende jopiny nyalo gole duondgi mar mondo mi pesa makamae mana kaka wasewacho ni pesa mora ma sirikal tiyo godo en pesa mar jopiny. Pesa makama oyudi kata oler makare kaka noti godo. Nyoro da bedo gi lit ahinya kaka japiny magolo osuru Kenya ka naneno ka jata budget. Mano Margaret Nyakango, Dr. Margaret Nyakango. Wacho ni nochune ni mondo mi sign billion o kata siling kata alufu but billion 15. Ma pesa ma kinene to nyalo chulo dakteche magomo pinda kaina karibu banging ni 5. Ma pesa mabalang ok en pesa matin. To japiny nyaka koro gol pache e wachni nikech mok pesa matin onge pesa matin. Pesa japiny mora mara kata bed mar siling 1 to litana koko tiko de yo mara. To koro kit billion 15 no chuni ndala 4 to election ni mon mi sign. Mokwongo ase to gimo mi ase nikech in kaka jatich serikal main go office to office is a creation of the constitution. Okete office no ok gi president but nikech katiba. To nikech seche mani kete office cha odhi before the chief justice mo swear ni uphold the integrity mar office kama otiye. Ineno. Koro kichuni in jatij serikal ni mondo mitim gimo pogore gi gimi katiba gi gik machike wawacho to ase ahinya nikech
ni ka in gi office no to nego beni I protect the interest mar japiny. Koro japiny sani ende nyaka koro beda mager mane ni pesa gi otie yo malong'o. Iwinja Joyce. To mondo mi watim ma en ni gimoro amora matimore sasa ma ineno ka government timo gimoro ama sirikal timo gimoro, make sure ama tema inya ni intiere, tema inya ni representatives gi nitiere. To kikiwawe ni ananeno ka gitimo nina winjo ni bilion 15 olal. Bilion 15 no kolal ok awacho no lal to ka dipo no lal to in gi yan nyaka wadoga ufukuwa mondo mi wachul gik manonego beni bilion 15 atimo through usuru. Yes. To nyaka sani ng'ato bende nyalo bedo ni penjore kata kamano kakisewacho makare ni ting' mar japiny maduong' ahinya te weche mag loso budget kalore ni japiny emonego be ni chwalo 1 2 3 moko ka otudore kod gigo magidwaro no ketnegi kare kinde ma bende hik omenda kalo. Kinde ka kina ng'eni jopiny neno ga mana jatend migao mar omenda, wang'eni higa ni bende wabro no jatend migao mar omenda koting'o briefcase kacha kodhie somo budget ayanga e od bura. Wanyalo mana lero ni gintiere kod ting' mane e loso budget. Kwang'iyo kata controller mar budget jatend migao mar omenda, mana ka ng'ato osewacho kacha ni en gigo wene financial minister gi jatend migao mar omenda e pacho kama bende ok onego be ni en kare. Erokamano. Koro king'iyo weche mag loso budget to duol ka duol mar sirikal nigi ting' e weche mag loso budget. Controller mar budget en o make sure ni seche ma budget osakale to okoke ni kich counties ama national government seche ma osakal budget gima dwa lero ne kapok adhi kanyo en ni budget mineno tinge briefcase cha onge pesa iye kacha. Mago manotese. En budget e karatas. Pesa koro ka gidhi bet piny ni to pesa ni koro dawuok kanyo. Mane kama koro wawacho ni finance bill bire. Finance bill ema koro wacho ni wamed dicho piny usuru mar 8% e weche mag mogo. Kich gidwaro pesa mondo mi ginego budget cha. Ineno. To seche ma mano timore to controller mar budget koro KRA choko to tere treasury donge kaka wang'eyo. To seche ma gisechoko controller seche ma county okelo request to controller of budget chema wacho ni okay udwaro bilion 7 mar 1 2 3 to sign ni iro amiu ni o sign ne treasury ni a release ne county ka mar Kisumu budget maromo kama. To seche ma budget ma osalbedo release cha odhie county ma Kisumu to controller mar budget nyema ng'iyo ni to bilion 7 cha beno tikode yo maber. Miluongo ni budget implementation. Ineno. Bene according to plans mane gimiyowa be gi implement budget according to the plans mane county ochiwo. Ineno. To ginane kamano ma embo release ga report miluongo ni budget implementation report mo release every year. Amo golo budget report temineno ka embe mana kaka report mag janon buke ama auditor general embe wacho ni county mar Migori pesa makamano kutiyo ge yo ma kich kang'iyo plans manomiyowa gi report kako gina kich county nyaka gol financial statements and reports donge kang'iyo plans manuchiwo seche manodwaro pesa gi reports mumiyowa sani nitie pokruok. Ang'o manotimore ka nyaka county nyaka answer gi gocho ni nwabedo gi ng'ikruok kama tang'o miyo nokubiro mukwayo authorization seche ma pok no implement gini. Ineno. Koro control mar budget nitiere gi mbi to nitiere kendo duol moro iluongo ni Commission on Revenue Allocation. Ene mowacho ni okay financial year mar 23-24 ni kwang'iyo projections e weche mag ushuru we expect ni wadhi nyalo choko gimoro 2 trillion. To kwa gina kwa medo giboro wing'anda makama waneno ka budget wate nyalo bedo 3.7. Kuro 3.7 ni gine mage wacho ni counties 27 wamiyu bilion 380 mane gi propose ani neno dwe mar adek ka nitie ywaruok e kind county gi national e weche mag revenue allocation ama pogruok mar budget. Then giwacho ni amodong didong gi national government. Koro gin mane tijgi gi make sure ni nitiere harmonization between counties and
national in terms of budget allocation. Yes. Thuolo marwe maneno karumo kinyi makawuono no ka en kanyo dakika 21 tok saa 2 mar okinyi. Danga yini mar mondo mi chiw pachi mogika Steven kotudore kod ting jopiny e loso budget mabende watwake okinyi makawuono. Erokamano. Joyce, pacha kagolo to dak mokwongo daher mar kwayo jopinywa mar Kenya, ok mana jo oganda mar Luo kende, but jopinywa mar Kenya. Eni weche mag budget gin weche man gi mbi malo moingo gimoro amora. Seche misayiero jatelo mikete kacha, tichake imiyo jatelo ni pesani, nyaka pesani ni koro ing'eni to pesani tiyo e yo manade. Tinyalo mana timo mano ka in iluwo weche mag pesa kaka tiyo. Koro in kaka japiny samo chopa tarik 1 dwe mar 7 ng'iyane to be giseluongo public participation to be minister mar gina ne chano seoro sakila mondo departments ochak loso budgets gi ka dwe mar 9 tigi miluongo ni Sibrop to Sibrop ni owachango what are the projection, what are the priorities and what is the past performance. To mana mapiyo public participation onego be ni luongo thuolo maromo nade kapok ochak chenro no, koso onego be ni luonge kochakore tarik 1 dwe mar 7 higa ka higa. Koro public participation ngeni luore gi kinde ama documents mwang'iyo. King'iyo kaka document mokwongo iluongo ni annual development plan. Ineno madwe mar 9 tarik 1 onego bed ni osalose mokete ma executive timo public participation. To chik wacho nonego bed ni public participation iluongo ama imiyo notice ndalo 14 kapok otimore. Erokamano ahinya. Ineno ka koko mi to stimosa mi notice man ndalo 14 onego bed ni document no bioro ni sechego in kode for 14 days kapok ochopo sama idhi wache kacha. Koro kiginene kamano to bro miyo japiny thuolo mar kale i document no mongi malongo membo gol pache e yo malongo. Erokamano ahinya. Thuolo marwe man kosiru mang'adi wach mogik. Aduoko mana erokamano but kaka nawacho ne jopiny ni e weche mag budget en weche ma nigi mbi mamalo wan kaka wan jopiny magolo osuru. Koro nyaka wang'eni kinde ka kinde ma sirikal loso budget to wambe wan kacha ma kokinya chopo to ndike gimoro ama gochna mi gochne Joyce ne gi namba na ngisane Mr. Sedo county makama no luongo to wadwa tim nango abiro biro kacha mon mi apuonjo to inyalo follow wabe pages wa kaka Center for Physical Affairs main organization matiyo ne ing'iyo ni to kichwa post ga kanyo wacho ni akawuono ne wan gi public participation Siaya, kintie public participation Kisumu, to what temoko bwa kwa yudo thuolo to wakale oboke go mwa team ni analysis kaka japiny. Koro ng'iyo get erokamano ne ang'adi e wach oboluongi kendo kalore ni mbaka makamayo onego be ni podi medo puonjo piny ging'e tinga magintiere godo e chenro mar loso budget e pacho kae. Nyakoro Ramogi Jwang gi kanye machopo godo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Rupinyo kinyi makawuono kamanwa twak kotudore kod ting japiny e loso budget. Mana kaka isewinjo jalony e weche mag loso budget Steven Osedo wacho kanyo ni japiny emantiere kod ting maduong' e chenro mar loso budget. Kinde ka kinde kineno koluong kacha public participation e chenro mar loso budget ne ni wuok oko mar mondo mi imbi chwal pachi ni omenda maromo nade midwano ketne sekta mane mar mondo mi dongruok ochopni e yo makare. Kalure no omenda mar budget en omenda mar in japiny kaka jachul osuru. Wakaw mana yueyo madundo gi sani to kuyo matin to chak waromo e chenro mar tedo gi chiemo. Kik idhi mabor.